kaduoko piny access kaluwore ni kata kuonde ma iuse kong'o wach ni kuonde go mago mag dhowedhe wantiere kod petrol station wantiere kata kod parks kachiel kod kuonde mamoko masani koro kuma ni ok bibedo ka iuse kong'o. Adwa narwak rawera Hannington Oguk mantiere ka ilo rawere mamoko odiochieng' makawuono. Wang'e ni gini mulo rawere pacho kae tin achiel kuom rawere pachi kotudore kod chike kata paro manyien mana kado biro godo makoro biro bedo ka kumo kata duoko piny weche mag tiyo kod yedhe mamero ji pacho kae. Erokamano Joyce. Paro mana kado okelo kata chike mane kelo manyien an ayiego en mani koro kaka ide time nikech kwang'iyo weche mag age limit makoro kete ka 21 ni wang'eyo ber ni kanyocho kete higni 18 ne nitiere factors moko mane sure ni chik mokel higni 18 nitie factors moko mane supporte kaka kwang'iyo weche mag academics weche mag school ng'ato yudo ni jahigni 18 ng'eny gi pod gin either e school kumochiel e lwet jopuonje kata jok madhi e day school odhi school godiochieng' koro mos 12 to en dala e lwet janyuol nyaka otiek higni 18 koro higni 19 cha emido ka koro dhi e mbalariany ng'ato wuok ka odhi e kaunti moro osechako bedo ng'ama duong' koro aparo ni mondo na kada ne bigi paro ni giseketo rules moko madhi support rule mar higni 21 nikech higni 21 mostly yudo ni en ja tadia kata ja sekendia sama ng'ato donje mbalariany gi higni 19 kata higni 20 then higa 22 koro yudo ni kachacha sama ng'ato donje mbalariany to en janyuol mar ngimane owuon to be en nyathi skul mare owuoke to dhi tedo otimo gige sama moninde kuchecha onge olang' magoni koro yudo ni kanyo sure ni nakada dhi ng'iyo kaka rule mar 21 no dhi ensure ni okete to sama ne nakada biro gi rules kata rules mosegabedo onego bed ni wapenjore ni ta ang'o giri mamiyo koro rawere ng'eny gi tiyo gi gini en adier ni age ma group ma nakada wacho ni chakre higni 15 nyaka 24. Yes, mana adiera makende. Iyudo ni gigi nitie gik mamiyo gitimore achiel kuom gi en weche mag ahole kata peer pressure. Iyudo ni high school nitiere student moro ma owuok kata family ma jonyuol ne temer to jonyuol gi gin jonyuol malezi ma to a point en kako biro gi kong'ono owewa kong'o e wi mesa ka ng'ama weyo kombe mar chai to kong'e ni e ot ka en gi nyithindo matindo koro nyathine ka oseneno kaka jonyuol ne timore owuok gini odhi tere skul ni natimo kama koro peer pressure no dhi mbele moro en weche mag idle mind nitiere dhongere moro mawacho ni an idle mind is a devil's workshop seche ma ng'ato beta maonge gimotimo kata yorowere oonge tich kata weche mag dhier mago gik maseyo mamiyo gigi timore koro sama nakada biro gi rules gi no biro gi ensure ni to ere kaka wanya ensure ni weche mag peer pressure gi to Oguk ka ng'adi matin penjo machieli wacho ni onyalo bedo wechego mag dhier wechego mag peer pressure kata wechego mag seche moko onge gima otimo matiende ni en idle onge gima onyalo timo mar mondo mi obedi penjo machielo ma onyalo penjone ni rawere golo pesa kanye mar nyiewo yedhe makamagi nikech wacho ni moko kuom gi seche moko dhier onge gimoro to koro wacho ni we koro anati kod yath makama pesa rowere golo kanye to nyalo bedo ni nitiere jonyuol moko ema miyo gi pesa kose weche mag peer pressure ng'ato wuok seche moko e familia moro maber to koro odhi to romo gi nyathi machielo ma seche moko onge godo to koro gineno kaka giolore kose gima wacho kanyo according to pacha onge janyuol manya miyo nyathine pesa mondo odhi ong'iew go kong'o mondo madhi kata mondo oti gi yath moro amora to apani ease to access ma oseketo gini iyudo ni kata moko iuso kaka moro manobiro mowach kama mane iuso e jwala gini moko kala iyudo ni siling 30 ng'ato ka yudo siling 30 ng'ato siling 20 to mano romo mere koro apani sama mondo mi wa counter react on mano maybe nakada be ka nya ensure ni kata kapo ni uso gigi nikech wasefwenyo ni kong'o onge gima ber mokele del kata jok ma access gigi bei onego bed ni ng'iyo bei no ma ng'at ma
ok ni ng'ato koyudo siling 20 to nyalo access go weche mag drugs. But pesa access gi lure gi ease to access margi gi prices gi moko ni piny. Yes. To ang'e ni moko kuom